Nyakorongo jongo kinyi machin tarik 3 dwe mar 3 higa mar 2026 kamoro amora mintiere geno mara ni idhi nyime kod odiochiengi e yo makare. Machiegni chenro mar mbako romo chenro chako sani saa 4 mar okinyi nyaka rom kanyo saa 7 mar odiochieng'. Odiochieng' ma kawuono en chieng' tich ariyo manyiso ni dhi bedo kod achal mago mag gwengewa weche mopogore opogore mabedo sebedo katimore e counties magwa. Nyakorongo jon chenro ma kama itayo chieng' tich ariyo pile ka pile kod an Sharon Ong'ao. Mana ka pile wabiro bedo kwa chako gi weche manyien bang'e twak marwa mabende wamiyo maino e counties mopogore opogore biro bedo chal mago mag dago ohala gi kembe e counties mabende gi dho ngere ong'ere kaka county aggregation and industrial parks. Dibedi dago ohala makamagi osechopo kanye e gwenge mago Nyakorongo Jwang. Kama ino wabiro bedo kwa miyo gwenge 4 mago makaluo moriwo county mano ma Kisumu, wantiere gi Siaya, Homa Bay kanyakla kod county mano ma Migori. Kuonde mag dago ohala mago gi kembni gisechopo kanye e counties magwa makaluo to ber mage mag dago ohala mabende counties biro bedo ka kelo. Omiyo kiny makawuono antiere koda tieng' mano mar welo nyadiriyo kono romo kanyo saa 4 Nyakorongo Jwang mabende wantiere gi sani. Adhi bedo kanyo mano gi engineer Elijah Akumu mabende wantiere go e studio gi sani, en director mago mag kembe migao mano director mag kembe mane bad migao mano mar kembe e pacho kae. Adhi bedo gi Victor Ouya mabende na pisa mochung' ne ohala e county mano ma Migori. Kawendo mar adek Nyakorongo Jwang en Elizabeth Adongo mabende en apisa mochung' ne weche mag pur e county mano ma Siaya. Wabiro bedo kwatwa kodgi kaluwore kod chal mag dago ohala e kembe e pachoka e mago e kembe gi e counties mopogore opogore e pachokae. Kano romo kanyo saa 5:30 Nyakorongo Jwang bende bedo gi welo mamoko mar mondo mwang'ene na kaka ber mago mag dago ohala biro bedo ka kilo ne oganda e counties mopogore opogore. Omiyo adhi bedo gi Eric Odera mabende en jalony e weche mag uchumi kanyakla kod Walter Alando mabende en jachan boma. Kaka pile Nyakorongo Jwang kwa wei oko kaluwore kod thor wach mabende wantiere godo. Parni wadhi bedo ka wayudo jofwambo mag e kor gweng' mopogore opogore mabende biro bedo ka nyiswa kaka chal mago mag dago ohala nitiere e counties mage. In bende minenowa yoronwa ote lai mago ote machuoka redi ka 600 mbi mago mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Tudri kodo nyaka giko mar chenro makama. Nyinga en Sharon Ong'ao. Wachaka na gi weche mwamiyo pek. Jopuonj e county ma Bungoma gi Busia ywak ni okumba mar thieth mano mar SHA magiwacho ni nitiere koda ng'ikruok. Jopuonj go chiwo juma achiel ne piny owacho mondo tiek achiedh nade mantiere e bwo okumbano. Ka giloso bang' timo limbe e ute thieth mopogore opogore e boma ma Bungoma. Ute thieth mopuodhi ne jopuonj mar yude thieth. Jopuonj go kotelnegi kod jagoro maduong' ma Kupet bade ma Bungoma Augustine Luketelo. Oyango ne okumba mar thieth mar SHA ok chop dwachgi kaluwore gi winjruok mana gibedo godo. Giwacho ni ka okumba no ok bitiyo makare, biro bedo maber ka idwoko gi e okumba machon mar thieth mar Minet e kinde magibugo ng'anyo bang' thuolo mar juma achiel. Tuwapatie 1 week. Watuambie ukweli ya mambo ya SHA. If the government wants teachers to die, watuelezee saa hizi. Kwa sababu afya ni kitu cha muhimu sana. A teacher cannot teach if he's not treated well. Hawezi kufunza vizuri kama watoto wake nyumbani wanaumia. Mambo ya system yao, hata sisi tukipika simu, nasikia hata usani ukipika simu concerning mwalimu, it takes about 3 hours before the system is cleared. That's what we are saying. The government is playing with us. It must do exactly what they said about Mambo ya comprehensive. Otherwise, teachers in this country, we are going to demonstrate. We shall strike against Mambo ya SHA and against the hospitals that they gave us to serve teachers. We are going to close those hospitals. As Kenya National Union of Teachers, we want to appeal to the government, and we are carrying this to the national steering office, that they will assess, give a voice on the next course of action. Otherwise, in Western region, this appears a disaster. I am addressing the Minister for Health, the Minister Duale, that those stories he's talking about fraud in the ministry, he should steer away from that, because teachers don't want to hear about fraud, they want to get services in the hospitals.
Jopuonjre makie mohe omiarie kaunti ma Vihiga koro nyalo buonjo bang' yudo sir mar omenda mar somo